Kwa kanyo tim mar Alego Football Club onuo lwetgi higa ni okombe mar paka mielo futa bang' loyo Ugenya FC gol 1-0 e tugo manogo KMTC Ground Siaya. E nus final mar tukego ma isiro gi okil Willis Otieno, Alego FC noloyo Game FC gonde 8-7 kokalo e opich achoma. Ugenya komachielo noloyo Usonga FC 5-4 kokalo e opich achoma bende bang' wuok amodhi 0-0. Kano loso bang' tugo mogik, okil Willis Otieno puoyo timbego duto manoyuore tugego kosingo mar medo siro tugego eko. Nochiwo mich mag omenda aching' okombe kaachiel gopiche kod uniform mag tugo ne timbego eko. Chiwo zawadi ne ji te mowuok modhi e pap. Namba 1 kata yudo mang'eny, ng'ama ok oyudo bedo namba 1 be yudo mana mare maber. Ma kila ng'ato wuok ka ong'eyo ni talent mare bedo rewarded. Alego an kodu gi lweny. Ok unyal win gini 2 years in a row. An nagombo ni gini mondo dhi game kata Ugenya. To chal malego kendo koro kawe kaka ne gikawe higa mokalo cha. Un bende jo Alego uikru. Kokutang. Tubro neno. Agonu erokamano kuom tuke maber. Wakuom paka mielo disco wadhi paka mielo futa. Awuoro Willis. Koro kamane kama weche chenro moro masani wabiro duogo kendo saa 3 ka Nyasaye oyie.